ka county ma Kisumo for example yudo kata million maromo maybe 680 to nyaka idhi chiw kaka idwa tiyo kod pesa no maromo kama achulo godo osara mag joma tiyo ne piny owacho machalo kama adwa chulo godo gope kata yath mabiro e county mondo tiyo osiptendewa machalo kama adhi chulo godo pending bill joma notiyo mapok ne ochul machalo kama adhi chulo godo weche mag fuel ma mtokni tiyo godo machalo kama adwa ng'iewo godo ambulances. Koro ka ok ichiwo report kamili gimidwa timo kod pesa to chuno ni nyaka control of budget duok mana request mari kod penjo manyaka clarify kapok giyieni mondo mi iti kod pesa. En wach malich ahinya samoro inyalo duogni gino kata moloyo diriyo kata moloyo didek nikech ka ok ichiwo report kamili kaka idwa tiyo kod pesa to piny owacho moloyo to control of budget ok nyal yieni mondo mi iti kod omuom machalo kod mano. Omiyo en achiedh nade mosemako counties mang'eny nikech